pod ong'amore. To tiegruok ma giwacho ni mondo jopuonj odog e tiegruok, jopuonj mano wuok e mbalariany higa mar 2023 odog e tiegruok higa moro achiel mondo eka gibed gi lony ma nyasani mar puonjo CBC. Mano dong' ni kare? Ayie ni mano ni kare. To mago gin kare mana kaka iwacho gino. To ka dipo ni gik kama koro itimogie, jopuonj mantiere mana chodhi e retooling mondo gi prepare for CBC implementation. Ndalo adek ok en ndalo ma inyalo wacho ni ng'ato bedo go retool. Higa to koro ber. Higa to ber. To ka higa ber, to waseneno, sembi pimo gi nyamin. Kama koro wadhieni, waseyudo ni sirikal mar Kenya ok oseikore gi mipango maber mondo otim gik moko kaka owacho. Moloyo te e line mar education. Okay. To eva gimomiyo mano endo awacho kamano. Ne ane pesa ma jo working party propose ni bedo put on each child madhi school. To gi budget momi Teacher Service Commission mondo otim go training. En gima giwacho no okapani nyalo timo. Ok nyal donjo. Aparo ni nyaka gidoge bad drawing board. Kendo koro Ministry mar Education nyaka bed gi tich matek mondo oket policy manyalo tiyo kata wan gi confusion. Pesa miwacho no giwacho ni capitation mondo oloke